tire karakanya kura mo jonda lok tanga ko ke mago magadula kawa ko ne team Kenya mara Harambee Stars ayo maber ka gichomo quarters mar gimedhi go chieng' Tich Abich ka gibedo ka gra ko rekod piny no mano mara team no ma e piny mar Madagascar e kin mamoko bino mari bedo kigo e piny no mano mara Tanzania mano ka gibedo Benjamin Mkapa Stadium ka Tanzania gibedo kata karako rekod Morocco kama chelo nyakoro mo jonda ranga ne juma mokalo ntiere romo mano rumo e county ma Homa Bay Devolution Conference na kura mogejwang igni apar kodario osechalo nade counties oma Kaluo ni kanye Charles Owino kinyalo range kar kachiel igni apagari ang'o monyalo siemo ni dongruok mano mar loch gwenge usekelo kata gima licha inye mowuok kore Devolution Conference mano timore county Homa Bay juma mokalo. Mokwongo devolution en gima ne nitie group mag jo Kenya manochako gore ne chon. Kane wanwango independence, before independence, ne wan gi chama ariyo, ne wan gi KANU kod KADU. Jo KADU ne dwaro devolution. To jo KANU ne dwaro system ma ne wan go chon, ma ne onge devolution. So, gima notimore en ni ji ose fight kimanyo gimiluongo ni devolution, nwach ne seche moko ka timi yiero ma ng'ato bedo ker to iwacho ni the winner takes it all. So inwang'o ni nitie pinje kuonde moko ma ne onge development. Kidhi kama ae Siaya nyaka wawach ni sirkal mar Kibaki makoro jakom ne en prime minister makoro kelo devolution. Yorewa most of them ne wan gi tamak achiel kende, tamak moa Kisumu kadhi Busia. Mano kende tamak ne wan go. To kod moro shortly mane Alwanda kabiro Siaya town. Some funny tamak. Mano kende tamak mane wan. Then bang'e ka koro Kibaki gi jakom giri oloso sirkal, then wachako neno some form of development, wachako bedo gi tamak roads. Mwa bedo gi very good tamak roads. Chono kinyal kata mana bedo comfortable di somo Chianda because bus ne nadiwa achiel. So ne nitie a lot of problems. Luak ne jidhi because Luak ne perform maber. But also there was a road which came from Bondo from Kisumu going to Usenge. So what happened ni Gino sebedo gi expectations ni ibro ter pesa e gwenge mawa. So whether ugo kura or ok ugo kura ne sirkal, nitie pesa manyaka bi e gweng'u ma en pesa mar devolution. Shida mwasebedogo en ni counties osebedo gi shida ni pesa ma gitiyogo e gimiluongo ni recurrent chulo sara ni malo moloyo pesa madong' mar development. Is it by design? Pesa Koso nego bene tero machal nade? No, nitiere ing'e ni sama itimo budget. Titimo budget ki include nyaka sources of revenue within your area kame ae. Kori bro nwang'o ni every county nitiere kaka counties moko nitie mana osebedo established chon ma gin gi sources of revenue. Kibiro kaka Nairobi, Nairobi is developed. So ibo nwang'o ka pi miyo county pesa, approvals mag buildings miyo county pesa. Nitie a number of activities and taxations mamiyo county revenue. So counties manyien, adwa mi example kaka county ma ae, kaka Siaya. Ibro nwang'o ni kaka koro kidhi let's say Nakuru County. Naivasha, inwang'o ka this pool ma Naivasha miluongo ni Lake Naivasha is, ki compare gi Lake Victoria, it's just a pool. Inwang'o ka en gi big hotels around it, and government tero a lot of conferences. So our next question would be, how can we make use of our beaches along Lake Victoria, for example? How can we make use of fishing? Because in Ongoni pod watimo katakwatimo fishing, tombuta pod bedo processed either Nairobi or bedo processed Thika. Koro creating
value addition and so on and so forth, ok timre maber. Kamano Charles, kapok awuok iri, so- mane wachno, Yeah. mano mar rango gigi duto matimore. Yeah. E thuolo mar higni 12, Yes. dipo ni mae gima kawo ogandawa mondo mi orangi ni mae nyalo timre e thuolo koso ichako manyien Gima kendo. nyalo wacho without fear or favor, ni governors wa pok otimo maber ahinya. Ok apar ni gise think out of the box. For example, every county oripongi potential. Ni ang'o ma county ni nyalo produce and how can we invest. Ami an example along the beaches. I'm sure ni wan gi spaces mag land makata gin mag county governments. Ma inyalo tim allotment for that land to an investor. An investor kelo pesa to develop that region and therefore it attracts people. So gima timore en ni okapar ni our governors mosetiyo in the last few years osebedo gi paro mar thinking out of the box. Mwachinongo ka pesa mobiro, people are just busy ni maybe idwa open deche, youth commission, idwa timo gima kamano. Idwa get a building in one commission. So gima nyalo create income. Pokaneno ka they have had the capacity to think out of the box.